Nyake kaunti ma Kisumu ni jo ohala e chiro ma Ahero ma en achiel kuom mise mag dongruok motegno ma jolo chumi ma Kisumu kaunti ywak ewi chal marach mar aluora margi. Jo ohala go wacho ni taka kod pi mochido kelo arufo marach kendo ketho lwasi margi mar tich. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, gibuogo ng'anyo chulo osuru ka tend kaunti ma Kisumu ok owinjo ywakgi. Mae chal mar chiro ma Ahero ma winjore obed kar ohala maduong' ma onywando jo ohala mathoth. Mak mana ni chal mar chiro ni sani nyiso ni chalo ma ojwang'e kendo ma onimo e dago dundu mar minyaga kod taka mang'we. Jo ohala ywak ni tend kaunti odagi winjo ywakgi maduoko chirono e rang'iny makare. Wase complain ne the county government and the matter has reached the matter osechopone revenue minister mar revenue, minister mar physical planning, osechopone minister mar public health to onge gima osetim e Ahero ka. Mit koro wan kod chandruok. The other time no wabedo promised ni koro ichako ywe ma the chairman mar municipality no wachonwa ni ok dhi kawo dwe achiel ka gichako tich. Up to now, and it is over 1 year. Koro wan kod chandruok e Ahero kama onge kaka wanyalo timo. Jolago yango ni sani ng'we mar chirono osekelo ne moko kuomgi tuoche kendo gibuogo ng'anyo ne chulo osuru ka ok owinjgi. To ko biro kaeri choche dum drainage system to juok to koro ketnwa malo. Iya kaya onge sama nyalo biro Ahero kama maka adok Kisumu ok adiew. Osika tuo. Choche bedo drainage, the same drainage, and the drainage is stagnant. Oko move. To one loka machini gim taro ni. Health wise one affected. Wenge waramoa. Iwan gituoche mag ich. Wange freedom. Wako no revenue donge. Ber mwana eno mar revenue wana. Wako no county government mar Kisumu. Onek beni wane no ber mar usuru mwa choko. Maka onge ber mwa nyalo neno. To onge haja mondo wachok osuru e market wa mar Ahero ka. Ahero en chiro maduong' e Kisumu kae. To kendo ka ng'iye maber hapa ne oluoki buye. To ber mar pesa ok wane. Kochakre sani ko ginyalo sunwa drainage ni. Drainage motop kani. To ok wane haja mar osuru. Jolago bende ywak ni buogo mar makogi e kinde ma ging'anyo ne chulo osuru ka giywago ratichgi. Isikichiko wachika na Ahero ni ibiro los drainage. The other time MCA no promise ni 10 million no say goal mondo biro los go drainage. Up to now, some of them came to me to silence me. The reason why we wrote such a letter to the national government, the officials here, including the country revenue reinforcement officer, came and wanted to arrest me and take me to police station, and I dared them that day, and they went away because members of the public were also very angry that day. Koro chandruok ma wan godo kani ok wang'eyo ni ang'o manyalo timore. Can the Ministry of Health, national government intervene, or the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa President William Ruto, can you intervene and come to our rescue? Chiro ma Ahero maluwo Kibuye e choko osuru ne tend kaunti ma Kisumu. Debe ni rem ni kanye mamiyo chirono ok nyal chwale rang'iny mowinjore e yor ler. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ahero, Kisumu County. Kesigana wa maduong' makawuono